Jatatije ka Vocal Africa Hussein Khalid okwayo sirikal mondo neno rito ratiro mag jofwambo e kinde tulo mag siasa kod kampen ahinya te kinde ma siasa ma higa manyien. Olero ni thuolo mar dweche 2 mokalo monj ne jofwambo osemedore ka mwandu mag tich bende osekethi kendo nyamburko magi iwang'o e kinde ma gitiyo tijgi, okang' maketo ngimagi andaki kendo thiro ratiro mag tijgi. Okwayo tendo okwach kich mondo kod ogai mar obila mondo tim nonro kendo mak jotelo manyayo athuye e kinde ma jopiny nie rombe mag siasa. We are asking the state to act with speed because this deteriorating situation is not just a source of concern, but it's also now taking lives of Kenyans. We also know of vehicles that have been burnt belonging to the media, and by any means, freedom of the media cannot be treated in this manner in Kenya. Clearly, the authorities must do more to protect the media. In any given democratic dispensation, the media is a key element. And without the media, we cannot by any means consider ourselves a democratic society. So we are calling on the state to ensure that the freedom of the press and freedom of the media is guaranteed. We are asking politicians to keep away our media. So we are asking the NCIC, when will you stop the rhetoric and issuing public statements and take tangible action instead? We are asking the police. Even the DCI said that they had intelligence that there were, youth planning to cause violence. What have you done? Whom have you arrested? Jagoro migao mar teko Alex Wachira kod jaod bura ma Laikipia East okwayo achiel mar oganda mondo gimi giwere kod pogruok mag siasa ka gidwaro ni jotelo mondo ket nyime dwach oganda motelo ne dwaro magi giwegi. Wachira nomedo ni kata bed ni jotelo ni kod thuolo mar golo pachgi, ok en wach makare mar wacho weche moko manyalo siayo oganda e kinde ni ma Kenya ochomo yiero maduong'. Jotelo go notelo e chenro mar keyo teko stima e gwenge